Kwan mar ji ma osewito ngimagi e kaonti ma Wajir nikech tuo magalagala mar Kalazar osemedre nyaka 20. Thoth ji ma osewito ngimagi gin nyithindo ma higni ni piny mar higni 5. Kar thieth mar Wajir level 4 rwako jotuo mag tuo ni odiochieng' kodiochieng' kendo koro nikech onge otendni moko kuom jotuo ket mana oko e tie yien. Moheo ji 500 oseyudo tuo ne kaonti no ka koro jopiny dwaro mondo mi yange kaka midhiero machal kod mano mar midhusi mar corona. Bende koro thieth ichiwo kaluwore kod ranyisi ma ok otim pim kaluwore gi nok mar masinde mag timo pim. We are not sending the sample to either Nairobi or any other part of the county. We are doing it here because of that the machine, the molecular lab that has PCR. The only challenge we have is we have few test kits which are not locally available. We are sourcing them from Netherlands and so on. And then there's the curative aspect, which is actually spraying with some form of pesticide the area where these flies hide. So the CHP is actually even instrumental in carrying out the spraying.